To ka kiwuok kanyo kendo chako dhi Nairobi kacha ne en wach mar jiwo rowere ka iyierogi e kombe mopogore opogore mag siasa. En achiel kuom gigo ma bende neno ni koro dwach rowere inyalo chopi. Mano wach mogol kod Andrew Sidede ma bende laro kom mar MCA ma Baba Dogo Nairobi gi otiko mar Alternative Leadership Party of Kenya e bwo riwruok mar Azimio. Sidede wacho kanyo ni koro kinde ochopo monego yier rowere kendo koro kik giket geno kuom jogo ma samoro tiyo mana kodgi e yorego ma ok ni kare. Osingo mar biro kod kit telo makare manyalo biro konyo jodak go ma Baba Dogo te e ward ma bende koro olare e kom ma kamano. Nyinga en Andrew Sidede, an Baba Dogo ward, Ruaraka constituency, Nairobi County, to achung' e laro kom mar MCA ma Baba Dogo ward kanyo e party miluongo ni Alternative Leadership Party of Kenya, ma wachung' kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance. To an kod agenda mar youth empowerment, mar business, to kod education, kod health gi security. To yorno makende mwanyalo timogo gigi en by tero vijana wa oyudo tich kod empower vijana wa madwa biashara, kod chung' ne jo biashara wate oyud license, chung' ne jo boda boda wate mondo be oyud license, kod expand biashara mag jo Baba Dogo kaka e yorno mar gero negi stalls gi. To wach mathor wach mawacho bende kod keto wach basari obede yo maratiro ne nyithindwa masomo, to kod make sure ni kila family oyudo bima mar thieth madhi biro e sirikal mar Azimio la Umoja. Koro an ema ng'eyo family no te kod jamima Baba Dogo. Koro joma nidi ka bende wabo make sure ni ka pesa mar kony mabiro biro e national government mar Raila Amolo Odinga wacho pile cha, an ema biro manage yo makare. Koro dakwau gi muolo mondo gona kura, to vijana wa ma Baba Dogo dawachnu ni kik mondo josiasa ti kodu marach, nikech paruru ni tok tarik 9 dwe mar 8 wan kod ngima machielo ma wadhi dak. Koro jasiasa kobiro to winj gima owacho, to mondo in kisedok yodi ti make a decision mari ni bro gone kura kata ok ibi gone kura. Eruru kamano.